Eno dhiambo machielo nyakoronga juanga marwa kiechelo ni maratindai proyoko da burodweno mara beach yagana rio proyoko ade kwa ikoni mathoth wantire koda kidinjari echelo nyakoronga juanga mokongo waikoni weche manyien kamoreo mago mag siasa wang'io mago motendre koda riwruogno mar Jubilee abede koro ntiere fuere nyakoronga juanga wadhini matut kotendre kode kwa ng'io pogruok mosebede duond burano mar Jubilee bende kawuono nyakoronga juanga jatend piny Kenya William Ruto oramoni osuru mano ma ibro juoge wi jotije jopiny owacho mano mar siro gedo mar utego manigo gonyore en gima pod dhi mbele akoro kwayo gana jo Kenya mondo sir parono e kidieny mar ariyo nyakoronga juang nitiere twak marati lo benta okanyo gi George Bati gidhigoyo mbaka gi Omolo Junior wadhi wuelo Kenya Kwanza kachiel gi Brian Weche bende dhigoyo mbaka lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance gidhing'iyo to diponi piny owacho kuome koro moko ma en twak mabiro bang' weche manyien to mokwongo magi thund weche. Sasa wewe mtu ambaye huna payslip, nimesema hawa wenye wako na payslip watoe kitu kidogo tupange hata wewe ukuwe na payslip. Jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime gi sawo jopiny yosir lwedo chenro mar gero udi ma chik mare ni e paro mar chik mar omenda. Anybody involved in recruiting our young people from Central Kenya to join proscribed, including Mungiki, we are coming for you. Piny owacho wuok mager kendo siemo josiasa ma itudo gi tim mar tamoyo kendo kweth maundu mar Mungiki masawa mar piny Kenya. Chokruok manyalo bedo ni ok gin Luo Council of Elders obed mar josiasa miluongo ni Azimio. Ang'o modware e Council of Elders to jasiasa to wan wagone kure siasa. Kweth mar jodongo ma otelne gi nyandiko ngagi okwedo chenro mar josiasa donjore yiero mar ker mar Luo. Machiegni nyakoronga juang chendo ni marati la bethulo mar miyo pachi lai marote machoka riadik auchana no ka bende wantiere mbui Facebook live wantiere YouTube live bende wantiere Twitter kachiel gi Instagram duto warwako pachi chendo ni maratil bende nyalo ndiko no lai marote machoka riadik auchana no machiegni wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko no weche gi nyinga Lydia Okeyo machiegni liet mar wacho suru ne odhi nyime limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Busia ka jatend piny to jiwo jood bura mondo mi opuodh paro mar chik manyien mar omenda e ka oyudi yo mar kelo lokruok ne oganda jo Kenya. Jatend piny Kenya bende oseyo joma kwedo suru mar gero udi ka owacho ni chenro no dhi chuogo tije ne rawere mathurka. Hiyo mpango ya housing tayari county government 42 counties tumesha kubaliana na county governments mahali ardhi iko ikiwemo county government ya Busia. Tayari Otuoma has identified na hitaji vijana 25,000 tupange mambo ya housing, wale engineers, architects, quantity surveyors. Sasa wewe mtu ambaye huna payslip, nimesema hawa wenye wako na payslip watoe kitu kidogo tupange hata wewe ukuwe na payslip. Alafu unakubali anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Bana wacheni hiyo nani. Koramunga juang paro mar chik mabiro yango kaka osuru idhi chak juoge hiko menda machakore dwe mar abiriyo higani kata Finance Bill 2023 medo yuda kweda kowuok kuom jotelo kod oganda jo Kenya. Mana kaka Edwin Okoth lero no athoth riwruoge ma osechopo nyim committee mar od bura mano mochung'ne weche mag omenda bende koro ok oyie kod paro mar medo ne oganda osuru ka penjo maduong' en ka okang' ma committee no nyalo kawo ewi paro mar chik no dhi bedo nade. En wacha bende jafom marwa Edwin kelonwa mana bang' dakika machok nyakoronga juang kwa dhi mbele jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki ochiwo siem ne kweth josiasa mago mawacho ni sani otuch kendo chiero jomaundu mag Mungiki masawa mar piny Kenya. Kindiki wacho ni migawo mar arita biro kawo okang' mager ne josiasa ma kamago ma bende okoni osebedo ka kiro weche ma kide kelo pogruok ne oganda jo Kenya kendo chwalo lwenye pacho ka. Kindiki noloso kana olimo kanisa mar ACK St. Peter's Cathedral Siakago mantiere county ma Embu.
I want to warn all leaders of all levels. It doesn't matter how much power you wield. Elected leaders, non-elected leaders, former leaders, including national leaders. Anybody involved in recruiting our young people from Central Kenya to join proscribed organizations, including Mungiki. We are coming for you. Kwa dhi mbele nyakorom juang riwruoge makedo ne ratiro mag oganda buo mabul mar gima ong'ere kaka Kenya National Civil Society Center okwedo kanga mane jatend piny Kenya William Ruto kao mano mar walo Nurdin Haji lemo ma jatatije bado bila mang'weyo maling'ling kata NIS. Riwruogno obwogo dhi e doho mar chungo chenro no mar keto Haji komno kagiwacho ni oserem nyiso telo makare e thuolo mag telo mosebedo ge thurka. Etwak marge gi jofwamb weche mathuruka riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e bwo kanyakla ma otisi ni Kenya National Civil Society Center oramo ni ogai mar jomin buche Nurdin Haji okromo bedo jatatije e bado bila mang'weyo maling'ling NIS lemo manyocha owalne gi jatend piny Kenya William Ruto. He's not only not competent but also lacks the integrity to hold any public office, let alone being confirmed as the Director General of the National Intelligence Service. In fact, Mr. Haji should not hold any public office. Not the one he's currently holding, not the one he's being proposed for. He is, in our view, not even suitable to be a sub-chief of a location in the Republic of Kenya. Riwruogno wacho ni kitelo ma Nurdin Haji osenyise kinde ma okalo ok nyis ni en kod teku mar tayo NIS e yo makare ka gimedo ni timbe maundu kod monj mag njore notimo ne wa e pachuka e kinde mane en jalup jatatije e migawo nogono. We all remember the Westgate Mall shooting of 2013 where, a number of people lost lives, others lost limb and others were maimed. The Mpeketoni attacks of 2014, the Garissa University College attack of 2015, and the Nairobi Dusit D2 complex attack of 2019. In addition to the four major attacks, there were also terrorist attacks and terrorism-related incidences during Mr. Haji's time at the helm of counter-organized crime unit that can be classified as minor, but quite numerous. This guy is set now to be in charge of national intelligence that the Kenya government will rely on, that President Ruto will rely on. So we are trying to save President Ruto from himself by telling him that this guy that you have proposed and are about to confirm as the NIS director has failed this country before. Giseyo Haji kwa mwito kuchabura manoma kujalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kakoro gidwaro mondo miyo Haji oler malong'o ng'ano manochune wito okobura no kata obedo ni en owuon emane odonjo ne Gachagua kitudo gi mibadhi mag omenda. If Mr. Haji comes out today to tell us that there was interference in his work, that he was forced, somebody held a gun to his head and demanded that he authorized the prosecution of those people whose cases he has since withdrawn, we will understand. But then, what will stop somebody else holding the same gun at his head when he's Director General of NIS? Does he not owe it to the public to explain what led him to authorize the prosecution and what is now leading him to withdraw the cases? Riwruoge go nyiso ranyisi mar ng'ur ma opedhi e od bura ki jago manyinge Stephen Mangira mayuak ni Haji ne omendne gi omenda mage mane omaki ka itimo nonro ewi gino mane chich ne gin omenda ma oyudi e yor mibadhi. Jago no wacho ni kata burano no oserumo e Doma Shanzu pok to oyudo ratiro mare. It is an act of corruption. It's an act of impropriety for a state officer to seize money and vehicles as exhibit, only to disclose less than he actually seized. And this matter of seizure of money, we can confirm, is the subject of another petition that the accused persons have filed, because they were acquitted of the criminal case. And I'm speaking as a person who comes from the county
His brother is a senator in the county where I come from. We met in the road, so when he was going to Garissa, we shook hands. But when it comes to accountability, it doesn't matter who it is. It can be your brother, it can be your tribe's person. The most important thing is, can we have these conversations now? Can we have these concerns addressed as he's climbing the ladder, going up to more sensitive position? It is for the people to judge and also understand. In a case the appointment is confirmed and later the problem arises, it is very clear that the civil society were able to create the awareness to the public to understand that this person is not fit for this position because of the failure he has already confirmed from the previous offices where he was in charge. Gibono the doho mapachuka pononi orbura kojetan piny Kenya William Ruto opodho Nurdin Haji kaka jaratije bado bila mang'uyo maling'ling kata NIS. Na Ramogi juang paro mar chik mabiro yango kaka osuru idhi chak juoge hiko menda machakore dwe mar 7 higani kata Finance Bill 2023 medo yuda kweda kowuok kuom jotelo kod oganda jo Kenya. Mana kaka dweno koth lerono thoth riwruoge ma osechopo nyim committee mana mar od bura mochung' ne weche mag omenda bende ok oyie kod paro mar medo ne oganda osuru ka penjo maduong' en koro okang' ma committee no nyalo kawo ewi paro mar chik makamano. Weyo ma ok chopo singo mane mite ito oganda kane gimanyo mbulu kata tengo fuke oganda yor osuru mondo gichop singogo e akereki kima sirikand Kenya Kwanza yudore ka gichano somo budget gi mokwongo. Chenro mag choko osuru medo pogo paro jumbe 2 kapok osom budget no. Gharama ya maisha iko juu. Sisi kama serikali ya counties, we are not against paying taxes. Kwa sababu pesa ambazo tunatumia hivi sasa kwa maendeleo, we get them from taxes. The only question ambayo wananchi wanasema, let us look at all those proposals ambazo zitaweka gharama ya maisha kwenda juu. Mambo ya fuel levy, hiyo itaongeza gharama ya maisha kwenda juu. 3% ni sawa, lakini sio saa hii. Sio saa hii. Sasa mimi niko na miaka 76. Unanikata unanipelekea nyumba wapi? Kwa hii miaka 76 nimekuwa nikikaa wapi? Si nilikuwa nakaa kwa nyumba yangu. Ongedeo ni joro mokanye. E kanisa. Kata iliete. Ukipata ajali na ulipwe pesa na insurance, serikali inachukua 16% of your money. Kama umelipwa 1 million, serikali inaenda na 160,000. Na wewe uliyeumia unapewa 840. Katika hiyo bill inasema 20% tax on internet and telephone. Ukipiga simu hivi 20% will be charging on your airtime. Akweda mar pend chik no seluwo lai mar riwruok siasa ma jotelo go siro. Kito moko koro chuno mondo pogre kod adieri matin. Hii affordable housing unalipa 3,000 per month. Na ni moge, hiyo ndio ukimaliza ni yako. Na ukikomboa ni 10,000 kwa mwezi. Hiyo position yetu yote wa mapangana kusema imeongezwa sisi tafanya nini? Sasa kama nilikuwa nakuwa kuliko kuishi kwa mtu. Ninyi wote ambao mmeketi hapa haiwagusi hata kidogo. Wale wanaguzwa ni wale wanapata mshahara ya zaidi ya 500,000. Hebu mweke mkono juu, nani anapokea 500,000 hapa ina? Kata kamano. Moko kuom jotelo wacho ni gikwedo. Maonge deo ne gine kweth mar duond bura matayo piny owacho. I belong to Kenya Kwanza. I don't want Kenya Kwanza to be voted out by Kenyans because of too much taxes in this country. Let us also be watchful of the future. Enyim kamiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda. Atamalo 90 mar riwruoge ma osechwalo pachgi ewi paro mar chikno. Kwede. Paro mar juogo atamalo 3 mar osach jotich mondo jogo ma ondiki duto yud udi ma nengogi ni piny. Koro ipimo kod yalo matero ji kamarach. With the teachings of Pastor Mackenzie. Because this proposal is promising us heaven. It's promising us a very good life in future. A very comfortable way of staying in future. But we have to kill ourselves today for us to be able to get that future. Jakomar Kamitino Kimani Kuria
makoro wach dhi dong' e lwete bang' chiko ite ne riwruoge ma ok tin 130. Kata kamano oselieko sir mare ne moko kuom gik ma oganda osekwedo, kaka juogo sach jotije mondo gernegi udi. But you have existing schemes in how we allocate money to counties, in how NGCDF funds are distributed, that actually go to benefit direct people. So these ones are saying, fine, the money is yours. After you want to withdraw from the program, after 7 years, you withdraw. Kapok ochopo tarik 15, onego bed ni paro ma kamano osekalo lwet jood bura, mondo bajet ma higa ni obed kod chenro mar yudo omenda ma isirego. Penjo maduong' en ni bende jopiny biro yie tuyo okanda mondo sirikand Kenya ochop singogi, koso kamiti mar Kimani Kuria dhi winjo ywak mar 90% mar oganda manochopo e nyimgi ka kwedo chenro mag osurugo. Bang' wuok tich, kamitino nyalo kalo paro mar chikno kaka en, kata ginyalo loko moko kuom osuru ma ji oseywak e wigi kapok ochopo e od bura, kama wajumbe duto ni kod thuolo mar golo pachgi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koramga Jwang kwa ng'iyo mago mag siasa en lweny makoro osemako mach e kind jokanyo mag Jubilee kod apisi mandiko duond buche mag siasa. Penjo maduong' makoro oganda penjore en kaponi dibed ni nitie teko moko mag siasa mageto yuko party mar Jubilee. To en pek kata mbi mane ma Jubilee ntiere godo. Jafwambo mar Walter Nyambaga kolonwa maling'ling' e wi ywaruok makoro kwako duond bura mar Jubilee. Tarik 8 dwe mar 9 2016 e duond bura mar Jubilee ne olose kendo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne owal kaka ogai mar duond burano. Ma ne otimore bang' duond bucha 11 moting'o Jubilee Party Alliance, Alliance Party of Kenya, United Republican Party, Grand National Union, New Ford Kenya, Ford People, United Democratic Forum, chama cha Uzalendo, Republican Congress, National Alliance, the Independent Party, ne onywande kanyakla kendo loso duond burano. Kata kamano, motelo ne yiero melo 2022, duondruok ne nene kind jo od bura mag Jubilee ka kweth achiel ne siro Uhuru Kenyatta kama chielo to ne siro William Ruto. Truly and diligently serve. Pogruok mar Jubilee ne koro medo mako mach bang' yangore duond buche ma nitie riwruogno ne owuok kendo chako UDA kendo walo William Ruto kako ogai mar duond bura na riwruok mar Kenya Kwanza. Jo od bura moko mag Jubilee to ne ochako pogore paro kod telo mar Jubilee bang' Kenya Kwanza ne yudo loch e yiero maduong' mokalo. Etend Kenya Kwanza osebedo ka lombo jo od bura ma wuok e duond buche koriwo koda ka Jubilee e kama kweth motelne kod Kanini Kega kod Sabina Chege orido wigi ni gin e telo manyien mag Jubilee e kendo Jeremiah Kione, David Murathe kod Uhuru Kenyatta sani ok giyango. This party that we launch is not about William Ruto nor about Uhuru Kenyatta. E penyo maduong' to en ang'o ma ilare Jubilee? If you want to know the legal organs of the party, then you look at the Kenya Gazette. Honorable David Murathe, the charged member, was found guilty of both charges of A, gross misconduct. Ywak osebedo ka geto jandik duond buche Anderitu e wi tungni mokwako Jubilee. The registrar of political parties, Mrs. Anderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Nderitu wuon to mako chung' motegno ni chenro duto mokwako lokruok e Jubilee osetim koluwore gi dwaro mar chik. Yes, we effected. By communication of that letter, it was a declaration that we have accepted the process and effected the changes in regard to those the two members that were mentioned in the documents that were filed. We see the Registrar of Political Party on a very interesting mission here to hunt for reasons to just kill political parties in this country. Jeremiah Kione kod Langi osechwalo penje wi andika ma iwacho ni ne giyudo modeko mapodho gologi apisi. Dibed ni apisi mandiko duond buche ne ogajo barua moro mar podho ni tend Jubilee oseloki. We saw her backdating letters. This is a printout of the time and the date the email was sent. The email was sent on the 22nd of May. That is Monday at 8 o'clock in the night after the NDC. But the letter is dated 19th
of May. I do not think there's any law that we have broken by doing that, because indeed sending the email was abundance of caution. Yeah, and there's nowhere it is required that it's mandatory send an email at this particular time. You can send an email as long as you are working. Anderito wacho ni giseketa put moro maluwo kendo biro ng'ado ripot manyocho wuok e romo manyocha Uhuru Kenyatta e kod kweth mare Obago Ngong Race Course, romo manyocho ng'ado ni Sabina Chege kod Kanini Kega oriembe. The removal that we did on Friday has nothing to do with the NDC. Those ones were mutually exclusive processes. The NDC, which were not, as we were not notified, we could see it out there. It is this particular time that document has been filed. Yes, we received the minutes, as you saw. We cannot comment now because we are in the review of those documents. You know, it's good to comment when you have reviewed the document. E kaluwore gi lokruok mar weche mar Jubilee, dibed ni nitiere teko moro matemo dhiro apisi mar njondik buche mar siasa mondo tie ataro mar chik. It is the decision is not ours. It is theirs. So we are a regulator. We regulate the process in which those decisions are made. E tayo duond bura mar Jubilee nyalo bedo nade lwet Sabina Chege kod Kanini Kega. Waloso kod Mesha Kodede ma en jalony e weche mag siasa. Sabina taparo ni idhira ni mondo olar kom mar bedo jatend Jubilee, but okapar ni en gi thoche ma onyalo riembo godo. Okay, onyalo bedo gi dwa ng'eyo matin kuom kaka chama nyalo ringo, but telo ne chama ma chama dongi odhi matut moingo beda gi paro mar ni mae kaka chama nyalo ringo. Odhi matut moingo mano nyaka omenda te ma unyalo dwaro mondo utigo ke chama. Marang'o Jubilee makoro wenge ranga hinya to masa mar piny Kenya. Uhuru Kenyatta kod kweth mare nyocho segolo kokgi ka gisiemo jogo mageto rocho duond burano. Ukigusa Jubilee umeguza azimio la umoja. Chama sio ya Uhuru ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge. Jubilee nyo bedo kaka duond bura ma jo modak e alwora mar Mount Kenya nyo ohero. To siasa madala ka kata ma Kenya ka be wang'eyo kaka chalo. Nyiso ni e kinde mabiro chal ni ok gin gi yie ni UDA bende en chama margi kaka jo Mount Kenya. Nyiso ni e obwongo gi maiye kata e pachgi maiye nyiso gi ni Jubilee e chama margi ma gine gi control. Koro ka gidhi kocha to gidwa ni gidhi kode ma ka lweny owuok kocha kata tulo owuok kocha to giwacho ni gin gi odgi. E kweth ma obalo koten Jeremiah Kione kod Lange nenore ka gimoramo ni nyaka gidong mane duond bura mar Jubilee ma ok gidonje UDA achiel kachiel. This is a call for the Mount Kenya people. We were ready to for 4-5 years at Dauda, and wale wako kwa serikali saa hii wanastuka kuona ya kwamba watu wa Kikuyu na hasa vijana wameanza kuamka na kuuliza haki yetu iko wapi. Kagiseyango ratiro ni gin gidwa tiyo gi sirikal mantie e ofis sani mar Kenya Kwanza ma nigi party gi ma UDA. To kine ka gin gi chuny mar gombo ni mondo giwuoge chama ni gidonje e UDA, gidwa ni gidhi gi chama ni. Nyiso ni nitie gima lich ahinya e duond bura mar Jubilee ni momiyo jogi lare. To thuolo mane ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua negode tungni mar Jubilee ma masa mar piny Kenya. Na tunataka watu wa Mount Kenya wote waanze kufikiria tena. Aparo ni migosi Rigathi ng'iyo lessons machien to wacho ni kopo ni wadhi this route bonono ni wadhi wachwanyore mbele ka nikech chwanyruok to dhano kata jomo dak e udi chwanyore. Kisiasa to kuro yot moloyo. Ponono ni wadhi wachwanyore mbele ka dhira oko nyalo bedo mayot moloyo. To kaka Jubilee aketo tenge kanyo gi wabunge nego e iye kanyo. To yot mondo abi abed jatend Jubilee no kae to koro bedo ni inyalo dhira oko mayot e Kenya Kwanza bedo matek. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kora mgajwanga jafomara Walter podoketo mana wange kendo bro ng'iyo mago matucho e duond burano mar Jubilee ka bende wantiere kamar nyisi kaka weche bro bedo. Kwa dhi mbele kweth jodong luo moko koro wuoko ka kwedo paro manitie mano ma
mabiro yiero ker mar Luo bang' tho mar Willis Otondi kakoro giramo ni onge yiero manyalo time buch jodong Luo gi sani. Kweth jodongo ma otendre korka jaduong' Ndiko Ngandi ma osebedo ka oramo ni ker mar Luo koni ker mar Luo ok tho yiera kokale rombe ma iluongo gi josiasa ma Kaluo. Noloso bang' ka jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Ramogi Odinga nyocha otimo romo gi kuom jodongo e kaunti ma Kisumu kama ne gilieko ni ker mar Luo inyalo yier e dier dwe mar 6 higani. Wach moro malimbo maneno ni en oa kanye? Ere kaka ichako idonjo e kind jodong Luo? Ng'ama wageno gi chunywa te mwasego ni ombulu mondo bed kaka president mar Kenya. Dichak chok jodongo luomo to fisa to nitie michoke jodongo kendo lando ni tarik 10 oromo gi jodongo ni to bang'e no gibero gi yiero ki idwa pogo joluo. Luo dwaro dongruok ok dondruok. Jaramogi ema nokwongo bedo ker, to kodhi e siasa to ker ne oyier gi joluo. Otiyo gi Paulo Mbuya maonge sama nogaje tie Paulo Mbuya. Ang'o modware e Council of Elders to jasiasa to wan wagone kure siasa. Chokruok mabedo mag jodongo ma ok gin Luo Council of Elders kik bedi. Chokruok manyalo bedo ni ok gin Luo Council of Elders obed mar josiasa miluongo ni Azimio. Mwano luongni mane gibede Kisumo no oseluonge ni en mar Luo Council of Elders, to wan kaka jodongo mani Luo Council of Elders waneno ni ne en mar Azimio. Koramga juang ndaka proro koda uchiel banga sa chilo mbidhiambo chendo enda tilar wakikacha na miwa pachi kutendro gi magumwa hiko ni chendo ni neno ka Uganda osebedo ka oro pachi kacha. Ivan Soyuga Wasonga wuod Konge wachoni wach marosuru en wach marasara oken wach bendo osiro lweda neno kanyo kabinde Engineer Lazaro Kanyamboko wachoni sani gimwa jopiny owinjo bed ni ng'iyo en ng'iyo ne ginyalo bedo kod chiemo magikete mesa to ok weche motendre kod ute. Wachoni jogo mabende miyo jatend piny Kenya ng'ado ne rieko gin jogo mabende okone ka ntiere gi ng'eyo motendre kod chumi mora. Maurice Juma Ogada janyahera wachoni jopiny sani ni matek. Ruto we wuondo jo Kenya gi wach marusuru. Alan Tindi wachoni en wuod Kenya Daniel Kinyi entiere mbita sechegi wacho kanyo ni en bende entiere kodwa e chendo ni kaeto wachoni piny Kenya tek wajumbe to koyie to kik gikal bill mano mar medo usuru e thurka. Boniface Otieno Nyawawa bende wachoni entiere kodwa e chenda neno Vino Dindo bende gi Philip Owino gioro ote gi Nyakoramogi Juang med miwa pacha rede ka wachono ka bende wantiere Ramogi TV kanyo live wantiere YouTube live bende Twitter gi Instagram duto nyalo chwalo nwa pacho. Yo matin kwa duogo prontiere kod mathoth chenro mar ratiro. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it.
Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubawako magini kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Erokamano kuom medo kete mana kae chendo maratil nyakoro mgajuang machiegni he pautuke. Club mar Gor Mahia wuok amodhi nono gi club mar Tusker FC e tuke adhula league maduong' pacho ka mano bagi alap manyayo National Stadium. Klepe ariyo gi mane dwaro points 3 e tugo ma kawuono noyudo ka thuolo mag loyo ne tin mokalo. Point achiel pod keto club mar Tusker thuolo mokwongo e chung' mar Klepe gi points 65, point achiel mbele club mar Gor Mahia. Tusker FC odong' mana gi tugo e kindgi gi Wazito, Posta Ranger gi Vihiga Bullets, kako Gala pod odong' gi Ulinzi, Kakamega Homeboys gi Nairobi City Stars. That's the football, the way football being played. There's a moment, different moments in football game. You can be up and down, but as far as you are consistent and you are focused on what you are doing, we maintain Gor Mahia, contain them. Second half, they started playing long behind us. I wonder, and I'm surprised. Even Gor Mahia can play long balls. I thought it is Tusker. Very tight game. You know, both teams play quite different styles of football. You know, as you know, we try and play a bit more. Tusker a bit more direct, but I think both teams showed some really good stuff. You know, I think both coaches will be quite happy with a lot of the game in terms of just what we tried to do. It was a big challenge. You know, I thought we created some chances. A bit unlucky. Austin's had an air shot in the first half. There's been one or two others. You know, again, Austin's broke free. And it's just unfortunate it's in a moment when both Boniface Amondi and Luasa are both on the same side of the pitch. There was no right winger in the moment. Jokanyo sekta mag tuke mag chess dwaro ni migawo mar weche somo oyang tugono kendo osire kind skunde ma pacho ka. Mabiro seche ma nyithindo 3 ma wuok e skul primar ma Trump School e county ma Embu biro bedo moko kuom jotugo matindo mabiro ting'o nying Kenya male tuke mag Afrika e kind rawere boma ma Cairo e piny Egypt. Pendo Wangai, Shalom Neema kachiel kod Hilarious Nyawira nobedo gi tugo maber e tuke mag Nationals mano bagi county ma Kisii. Director mar skul Trump James Nthiga okoten migawo mar weche somo mondo osir tuke mag chess kaka gisiro tuke mamoko kaka adhula gi ng'wech. Na tunaomba sana sana serikali yetu itilie mkazo mchezo huu wa chess ili uweze kuwa ni mchezo pia unahusika kwa wingi katika shule zetu, zile za public schools na zile za private schools, because at the end of the day huu mchezo unasaidia watoto kuwa na IQ iko juu, wanaweza kuwa na critical thinking na watakuwa wana manufaa sana katika community. Koromga ya Hajuang mano hema kelo e giko mar kidin mokwongo machendo maratil
anyisi ni kidieny mar ariyo to koro ok mara dhi weyo pap ne josiasa kitagi kanyo gi George Bati iwacho ni chal kagima kuom Kenya umoke rot Bati mane penjo wadani mondo wapenj jodhiambo makawuono Lydia ni to dipone kuom sirikal umoko ene penjo ma wanoro kawuono ahinya kotende gi weche mag osuru makoro yudo ka paro wuok koni gi kocha mane ema dwani mondo mi apenji adwani mondo duoka achiel kato oyo mano kende kik ng'ato med wach moro mane mwacho godo omulo kuom sirikal umoko oyo weke kuom sirikal umoko chon right Ramogi kuom sirikal weke wacho ino umoko chon mang'ama dwa gole ok wang'eyo ni en ng'ato kidwaro ng'eyo Ramogi kete mana Kairatil nikech en twak mabende gidhi ng'iyo kabe kome umoko to komoko to moko nang'o tang'o momoke to kapok omoko wantiere kama chal nade Elizabeth Otieno sebedo kalo kuna weche gi nyinga Lydia Okeo twak mar Atil biro mandai kama chuok bang' ma kik idhi mabor. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. And the sun shall not meet us by day, nor the moon by night, nor the pestilence that lurk in dark places. When the wicked Babylon come upon we to eat our flesh, they stumble and fall. For the conquering land of the tribe of Judah shall deal with them keys. For our light is in the laws of his imperial majesty, Lord of lords, King of kings, Jah, Rastafari, the creator of Zion and I. Dial *811*271# to get Rasta prayer. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kind osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabokendo Pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Thuolo machielo kene Ramogi mana kaka ne wasenyisi motelo ni Ratil tielo mar ariyo ma en twak chakore gi sani. Odhiambo ma kawuono Ramogi yena mondo arwaki ni machiegni kendo mor mara ni Nyasaye oriti kendo ni ngima. Ka iketo wang'i Ramogi TV ibedo gi ng'eyo puonjruok kaachiel kod mor kinde ka kinde. Odhiambo ni wantie ka mondo wang'ine to bende dipo ni nyaka ne timi yiero dwe mar 8 higa mokalo nyaka sani. Warieyo kama koro wadhi higa achiel. Igeno ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi loso budget kendo somo budget margi mokwongo e kor dwe manyien mar 6. To kuom gik ma waseneno, gik ma wachore kotenre kod chenro magi, diponi kuom sirikal moko erot, diponi kuome osemokero. Mane penjo man godo kawuono, niwinjo ka omulo no wacho ni dawe, oyo, to weke wacho ni chon. Machiegni uru e studio mar Ramogi TV, omulo machiegni. Erokamano George Bati, mor kawuono kendo ago erokamano ne Ramogi TV
nikech ung'e yiero panel tie kaka panel tie jo propaganda tie jo ma ong'e gima giwacho kaka iluongo lawyers luongo ni res ipsa loquito, yani facts speaks for themselves. Kora kaka ngama wacho adier, ngama wacho facts, taneno ka ja propaganda bukelo ka weke ebunge mamare no, lakini anamor kaka wacho bukae. Right, weke machigi. Ero kamano. Amor ka omulo junior. Kare ung'e recipes loketo. Kare ebe aneno ko bedo okinde. Koro ko ng'e the facts speaks for themselves. Mane modwa miye. Adieri nyocha no gino gocho dani ogera omulo no dakanya. Mogo beche rach kaki wache no eke. E bech mogo. Koro recipes loketo mawacho no. Emadwa ni obede. To mar ariyo serikal okwamo katinga muti. Weche pek. Apani mang'eny wadhi wacho kawuono. Omulo nchone no ka erokamano weke. Omulo nchone no ka jagoro mongirore migawo mar weche magudi Charles Singa. Loso e par lot mar jatend piny Kenya Nairobi ka kotemo yango ne oganda ni to en ang'o hie manitiere wach mar udi ni makoro kelo paro mathoth. Jigolo pachgi ka kod kacha. Joma keto piny wacho tesre kata opposition wuoyo kage wacho ni gino kunjo bed ni timore. Sirikal bende wacho ni adieri ka wang'iyo kaka ji dhi mbele ka wadwaro ni jowachi moro bedie gi ngima maber ahinya kotende kod kuonde mag dak manyiso nyadhi mok dak ma weth to jomoko neno kachal gima Charles Singa ne kod tich matek ahinya temo lero gini. Ang'o hie manitiere wach mar osuru mar udi ni? Erokamano George Bati, penjo maber kendo da kawo thuolo mar explain mar nyiso jopiny gima weche mar housing nitie. Mokwongo kane wa campaign no nyiso jo Kenya no wadhi gero ute. Mano en agenda mano wamiyo jo Kenya. Namba 2 kikete pachi ji 5 milion maonge tich e Kenya ka manyaka mani gi tich gi Kenya kwanza ni. Kisiketo magi pachi housing mok bedo 3% mwachni 3% ok en tax ok ngadi ngene tax en one way ushuru en one way ushuru ko ngadi tok duogga lakini ma en saving plan yani ikeno to kikane ngat michulo nus million ingado mano siling 500 ingado maximum mar 3,000 ngama chalo japuonj macham pesa matin ngama ingado matin ingado gimomiyo chiko kata 1,000 koro sami ngadi ni ngamondiki employer mari be ingado 3% pesa mimedo mari ngamondiki no imedo nigo koro kuom ranyisi kigolo siling 900 to ngat machielo mondiki cha golo 900 koro pesa ni madhi kacha en 1,100 1,100 okay to gimiyo en saving government dwaro timo gik moko ariyo mokwongo pesa ni government dwani mondo raise gimoro kaka 10 billion dwe ka dwe billion apar billion apar ni samedi manyo investors kata local investors kata joma ni oko madwano ogerute inyaki nyisgi ni wan mae pesa ma wan go mwan ge agulu med gernwa utegi jogo biro gero no ute sama gigero no ute to gimiyo kifungu gimiyo government kifungu nikech koro ging'eyo ni pesa cha idwoko negi koro pesa mi save mawacho ni koro miyo chiko no gimiyo chiko mar employer ni no bangi gni 7 idwoko ni kok idwar ni ok idwar ot idwoko ni go en chalo saving mari lakini kiretire samoduk ni bangi gni 7 miwacho ni koro igol iwuok cha timi igo lakini employer mari cha pesa mar employer ni cha ok mi lakini imi gi interest matin lakini kiretire retirement mikori we teach makori retire cha timi pesa ni cha to gi pesa mar employer ni cha lakini kisechulo pesa joma contribute weche mag pesa ni kosegerute odni ibro tim gimiluongo ni lottery inyalo kaw kalatese tindiko namba 1 2 3 4 10 timino yes no koro kikwanyo to mi ot ka weche ni kata 3 bedroom 3 bedroom ni ichule unde di kata 15,000 tichule bangi ni abich odni bedo mari mano nyiso ni iluongo ni rent to own initiative yani en rent ti own koro chalo rent mari cha obedo idwoke gimiluongo ni mortgage koro wakawo joma piny gi wamiyo mortgage kech ngene joma chalo MPs nigi mortgage lakini gima duong' ka e weche maru ot ni en gimiluongo ni wamanyo ne jo piny tich kigero ot Homabay government ogero kata 20,000 kaka ncha gi launch moro Homabay 20,000 housing
government samugero ot ni nitie joma plumber jo engineers madhi tiyo kacha nitie joma dhi supply cement nitie joma bro uso alot kanyo ma ji bro nyiewo sama government onyiewo odni moloso nu odni nyaka ket ndara ibo nyis minister mar roads ni get ndara nikech ute koro ni kacha idhi nyis jo stima keturu stima kacha mano nyiso ni stima dhi e gweng ute 20,000 ji nigi nyithindo nyaka school nyaka ger kanyo ute gi hospital nyaka bed machiegni ibro nyis jo interior police station nyaka bed mano nyiso ni expand development mar county koro gima duong' ni wadwa ni mondo ji ondik tije jomidhi yudo tije weche mag od ng'eny lakini siasa migoyo ni mana mar chocho wi jopiny nikech joma nigi pesa mayudo sara mane payslip itiyo ng'eni kaka government noseweyo kawo gowi oko kech gowi ni ne dhi hinyowa mbele ka koro nyaka wabed ni wa save pesa pesa mwa save ni oko mai ng'eni ji wacho ni mai to ji to chulo ga NSSF kwani kipenyo ng'at ni NSSF pesa mar NSSF dhi kanye dong ng'eni kiretire kokimigo dak ji go e koko koro ji onego bed ni kaka waketu iwa kanyakla wacho ni ka weke gini wacho ni gipinge 3% gibe gibie maswa ginyiso ni ma alternative wan gi idea ni weche ute gi to ber lakini mae gima waparo mae gima wapropose mondo wang'i kaka wanyalo wego kinega gini en paro maber in ing'eyo omulo kowuoyo e ng'ama mongwana ndi kendo gik owacho gik mabecho ni gidwa malo joma tiyo mondo gilos ne joma onge tich mano winjre kendo ayie kode owacho maber tadwa penje Bati ing'eyo gedo ne giwacho ni gidhi gedo ne ji wadwa ni gigedi ndara magi wacho no wadwa ni giketi plumbers magi mention go wadwa ni giyud tich mason gi architects gi joge te wadwa ni giti wayie shida en ni how do we do it but sani ikao japuonj ma odak Mbita otiyo school moro wacho ni kata Nyamanga primary kata Nyamuga kata dalawa kucha Luanda Nyamasare koro japuonj ni osekao loan mosegedo odake dalane kenidwa kase by force ni ing'ade 3% mondo ichak gero godo ute ma wakia ni dhi miyo ng'a ute gi biyo ng'eni kose gergi okibiyudo Otieno okibiyudo Anyango dhi winjo kaka gweno winjo aora okibiyudo Jowo kata sani ne kar tich ki apply joma yudo tich nyaka iwach ni yamne chamge order en adier mago gik Facebook weke mago gik Facebook an okil kama loka weke mago gik Facebook kang'isi gimoro ok ni awuoka kamoro kanyo ni koda biro ng'isi story mano gir Facebook sani ang'e joma ose apply tich nyaka nyiso sirikal ni donji moseyudo tich weke mano gir Facebook order weke Bati order wang'iyo kata sani ng'iyane joma nie sirikal Otieno dima nie sirikandno kiyudo joka 30 wan ng'ata achiel kata PSS wan gadi in king'eyo PSS ma jaluo gin adi out of PSS binde ng'eny Kenya ka ang'isi ni out of PSS adi jaluo gin adi jo Kenya ng'eny achiel out of waziris te Yesu kana achiel dong'in ariyo out of waziris te ikori wuok achiel in ariyo mano nyiso ni inokil ma doge kier out of waziris te manika wan gi jaluo adi achiel koro wenyisa story ma ni koro udwa gero akia ni ute udwa timo ang'o what we are saying Bati taxing sani kata ineno public service kaka japuonje sani kimedo ne 3% mar housing taxes kikwano te japuonje dhi chulo 52% ki an 30,000 around 16,000 day government idongi 14 mano koro wagero jowa koso wahinyogi housing plan is a very good plan but make it voluntary ng'ama dware odonje ng'ama onge dalagi okete ng'ama onge ot okete e plan ni that makes a lot of sense an kadi penja an Branwek ase penji kadi penja ni jogi how do we go about this thing is very simple
Number one, make housing cheaper. How do you make it? Make mortgage, loans affordable to our people. Sanibati, mortgage money Kenya ka. 98% imayogega pesa. Imayogega utegi. 98, only 2%. Emati huga gino. Nikech otomara 5 million, ki go a mortgage, odibe to around 15 million. Mano magik mainyowa. Housing plan ni to korach, oberndi. Gima koso de jogi en keto gini mandatory. By force. Iketo ngate pyramid scheme. Iwinyo wata giwacho ni pesa employer cha. Pesa employer cha, ni nyaka wetu after 14 years. Pesa employer makoro ni pesa ni. Ipango ni kaki kawe. Kata sani ka 3% no kadi kete sako. Ni koro iwacho ni 3% mara obede sako. Bigeni dividends mi chamo every year ni pesa di. Koro unuwe udwa mayo hidi ngami tiyo ka idwa mai 3% by force to odno be okibi yude ni koro after gidene 7 years inyagole to ogi kwan the real interest madwa ni pesa no oan kadi donje sako pesa no do wan ni pesa mang'eny kadi keto gino e puodho sani minyeo 50,000 in another 7 years idhi use around 500,000. Will they give you that kind of interest? Magi ukora gi kipindi gi pyramid scheme mapoke dwari neno wang'ejo gi pyramid schemes magigi ma ilongo ni ngamwaya ma gik gold kamina mi uso ni gik maunge bati ing'eyo nyaka wakonjo piny kata ka wapingo ing'eni wapinge progressively ing'eni weko wacho ni nitie jomok bi yudo ot kako tieno sani government ose launch housing plan e 42 counties kata Homa Bay idhi lose kwani jo Homa Bay nitie jo kale madhi wuok koni dhi Homa Bay didaki ni Homa Bay ni 20,000 units Nche se launch ute Homa Bay adi Siaya dhi bedo launch kuonde 42 counties mano nyiso ni utegi bedo devolve counties manyiso ni jowa madhi ongi ingeni sama weke wuoyo anangeni weke ni onyalo bedo gi puodho ma kata acres mang'eny kata dak kare be weke ngeni tie joma onge puodho ingeni wan dala kocha nti gimoro juga ne igo dala igo kata mana 3 acres kata mana 10 acres niko rin girangai lakini plan mar Kenya idwa ni in the next 50 years ibro tho ibro wuok yonge nyithindi gi nyikwa igo gito gibro gedo kanye tie joma onge puodho tie joma onge lo King'io slum areas machalo kaka Nairobi ka Madhare Kibra weke gini gidwa ni ji obere nitie jomoko modak kuonde maricho magin oginyalo bedo gi ute mabeyo mane gima morogi nitie joma nigi pesa mobeda ni gino ginya konyo joma onge pesa wan kanu wadonje kanu wa campaign no wacho maber ni wada konyo joma ni piny to joma ni piny gi nyaka wakonya ko bed gi plan ni ere kaka wanyalo konyo koro ute gi samo ogergi kocha ka ino kidwar ni japuonyi o nichise ka loan isetimo gik mitimo go inyalo we ne nyithindi inyalo we ne nyathini moro bro bedo gi utego gibro on utego mano plan maber king'io Malaysia Singapore Korea ne chien kodo ne chien kabisa mar Kenya 40 years ago sani gine gibiro gi the same housing plan magin gi save masani ute ng'ato ng'ato nigi ode koro wawe keto propaganda nti gimiluongo ngeni kauno kadacho kizungu adacho ne latino kata moko nti gimiluongo ni manus manam lavat yiso ne lwedo makoni luoko lwedo makoni yiso ni gini nyaka jikonyre ngene sama imiyo jomoko tich joma onge tich wakonyo jogo wakonyo ni malo enyungu mulo wakonyo mna do latino wakonyo jogi ngeni wakonyo joma dhi yudo tich joma dhi uso nti gini dikelo ne jig maber koro oken gimoro luongo ni scheme moro namba 2 saving plan ni ingene kaka weke wache kikete voluntary ni koro ng'ato nyalo golo kako ero onge ing'ejo Kenya onge ingene nyaka bed gi miluongo ni cash flow sama dhi manyo investors nyaka gibed gi assurance ni tie pesa ma government yudo dwe ka dwe manyiso ni gin ginyalo invest kaluwore gi savings maungo koro ingeni namba chielo wa nyaka attract investors king'io ute masani onego be ni gero ute 250 iga ka iga lakini wan gi deficit mang'eny wagero mana 50,000 kende koro nyiso ni serikal mar Kenya kwanza dwa gero ute 200,000 mano iga ka iga mano nyiso ni ji mbele ka ji dhi bedo koro ngene ji nyaka plan be mulo serikal oketa di nikech ma ko wuo kuom ng'at mondiki
gi ng'at mondiko. Sirikal owuon kaka ng'ama choko osuru kuom jopiny, nitiere osuru michoko. Gin to giketo adi kata mana Ministry mar Housing ni. Gin giketo pesa diwacho ni ma wabiro golo kata mana milion makama Ministry mar Housing waket ka. Koro maka ka kobiro to konyowa mondo wabug ma nikech waneno ka gini ochalo arambe moro mipenji ni pedh ma in godo mokwongo koka jo investors obi. Ang'o ma kopo ni investors okobiro to sirikal dwa timo gi pesa nengo samoro koromo pogruok ni chon utegi osebedo kigerogi lakini plan mane nitie nikech 3% weche mag gero utegi ok owuok Kenya Kwanza kende nochakore chon manyiso ni joka ne olo pesa ola oko mar geto utegi ma it was a bad plan. Tingene ka wan osecho ni ola okwadwa nikech ola go bro inyo mbele ngene ka wanyalo government nyalo amua to giwacho ni waol uru pesa wager go utegi ola no bro inyo mbele koro wacho ni bugo tut okwada kunyo wada stop mondo wang'e ni wan ere kaka wanyalo manyo pesa koro manyo pesa no emo kelo 3% ni joma tiyo man gi pesa okwakwayo gi pesa mang'eny ng'ama chulo nus milion golo alfa de kende ng'ama ni piny magolo patin golo 1,000 mano pesa matin ma ng'ato nyalo afford mondo wakirete go employment na ng'ama onge tich. Namba 2 ing'eyo kiko ng'eni nyaka weke gini ng'eni ma en sirikal manyien sirikal man gi plan mopogore wan gi mwatemo kwayo ni onge tiende ni waroch wi jopiny nyaka wanyis jopiny adier ni mae gima sirikal timo lakini mae e gima wan waparo ni ber kwa timo koro gedo voluntary no ok bi konyo ji wekene gi wach openjo penjo moro ng'eni but gimi penjo is very simple jogi osejuogo wa moromo sani kitiyo 30% in tax kitiyo NHIF gi mede kitiyo NSSF gi mede kitiyo sani cha gimi 3% petrol cha gidhi mede nyaka 16% but bijeni sani kiwuok kama mtoka ugwei mibiro ofis na makonyi ma koro insurance ochuli serikali chamo 16% to mano insurance dwani oduki ka pok no gwei gi mtoka ngeni be duki ka jotek but ni ko duoki serikali kawo pesa kendo kanyo 16% jomago mna ngolo gi content creators gi ni ka minene TV ka joluo ka sani be oketne gi tax mar 12%. Sani oro M-Pesa gi bill magi kelo ni 20% government de chamo kiero 1,200 mar government but koro gimi penjo in very simple terms jogi osejuogo wa moromo why don't you use that money mesejuogo wa maun godo no mondo gednwa mumiwa wanyeu ot in a cheap rate. It's very simple. It is done by many countries. Okidwa juogo jowa kendo mi juog yani udwa ni wadong ng'ango sani ng'ama tiyo kaka in bati in the next few weeks ka bill ni osekalo idhi chulo 52% of tax mano poka kwanyo bei mar VAT ndara kiwuotho mano poka kwano ni stima tax mar stima mano poka kwano ni petrol ka idhi mtoka mano poka kwano ni bus fare nikech idhi idho malo koro miti godo idhi dong ng'ango jodala wa jogi ang'eni ok gidwa manyo gope which is a good thing but negi wacho ni they want to increase the tax base joma chulo usuru thin negi dwa ni gimed joma chulo usuru mondo amount ma wachulo kaka in bati obed piny maite mwacho nango weke joma kido iwacho ni negi dwani mondo giyar joma negi wacho gi kisungu were gi koro gi latin makara ngane obiro godo kawuono ni we want to increase the tax base. Increasing the tax base wacho ni joma chulo usuru wacho ka negi 30,000 wadwa ji million apar ochulo usuru then wa reduce ne jo 30,000 sani gidok na kwa joma tiyo ka ema koro mulo kendo duok kuomgi gidwa ng'ado gi another 3%. Employers mandiko ji mabe yuag ni tich onge ma yuago ni pesa onge Kenya ma wandik godo ji koro kendo idwa medo ne another 3%. Koro iniwe in gi pachi ni adwa penji donge dhi riemb ji tich nikech if you have many people mendiko
tingi idwa chulo ni each 3%. Mano waloso employment koso waketho. Omulo nagi kama weke penyo no. Gedo is a short term. Yes. Ibiro gero ot koserumo kibichako dhi gedo. Nikech igero ot kama chielo. Inno miyo wachni kuom joma gedo gite wachni atamalo 70, 70% gin joma gedo, gin joma wuok e gweng'no. Gitiko gero units miwacho gi. Ji odhi e gweng' machielo. Nyiso ni jogi will not be imported by the other region. Gin gitiko gero gi kanyo. Nyiso ni tijno orumo. Ere kaka wada sustain jok ma iwacho ni owinjo bed ni miyo tijegi mondo gin bende gimed konyo sirkal yudo osuru. Gedo ok bi chung. Gero koseger unit mo bedo launched igero unit machielo. Yani wadoro housing scheme obed kamora mora. Mane system. Okodwa gedo moro macho ni ago dala. Wadoro gedo ni kada this ingeni in the next 50 years kata 100 years kata kaji bro gedo gwen kachi. Bro yodo ni Woody near in a first floor, Woody near second floor. Ingeni tinde kata China ina no ka uteo di malo. Mane kako odwa no mondo gik moko olos. Ma en plan ma both short term and long term. Koro jogi onge gimono ni tiji girumo kawuono. Nitie gima da correct. Onge government mosemedo tax. Gech Article 209 mar Constitution wacho ni president nyalo impose taxes but through parliament. Parliament nyaka kal. Mane no finance bill 2023 ni parliament. Makoro ji koro netero gimiluongo ni memorandum. Mano koro luong giene. Mano gima nyaka jinge. Koro taxes mantie kama weke wacha dien mawanta nyalo wacho. Fuel ni malo. Gik ngeni sama fuel ni malo nitie gimiluongo ni multiplier effect. Sama ogolo subsidy mar fuel. Ma subsidy onge. Fuel nyaka di malo. EPRA nyaka med bech fuel. Sama iluongo ni cost of importation. Koro migolo fuel, pesa magolo fuel, magolo oko ni malo. Fuel nyaka di malo. Sama fuel di malo, EPRA, jomochung' ne weche mag fuel, ginok gikao tingno, giwene tingno na japiny. Koro japiny ema ting'o ting' mar fuel. Sama japiny wode ni ng'ato akao a supply mkati mawuok dhi kata tero kata Kiambu. Nyiso ni sama imedo na fuel, amba de medo pech mkati. Koro mani nyiso ni fuel ko di malo, gik moko be di malo. Lakini government onose obiro gi idea miluongo ni G2G, government to government. Mani nyiso ni gidhi manyo cheaper fuel. Sama gimanyo cheaper fuel cha, to nyiso ni koro gigolo cartels, gigolo cost of importation moko ma kaso nitie gik mag reduce kaka weche mag transport. Gidwa ka ondalo marom nade. Ingeni ok en gima kawuono ni kiny kawuono rumo, but en gima progressive. Manyiso ni within 6 to 1 year, nyiso ni fuel dhi dok piny. Koro mago gik manyaka jo piny ng'e. Maga dier manyaka jo piny ng'e. Omulo kamu bede kaka sirikal. Akia kamu bede. Bende chando ni gik moko ningo giodhi malo. Bende en gima chando to nitiere jomoko manindo kech kawuono. Gik moko mano tadier ni cost of living ni malo. Lakini kate odi nitie gimiluongo ni nyaka jitim adjustment. Ingeni kisewacho ni wano kwa ka ugowi oko. Ingeni mane mino wacho ni wakao gimiluongo ni radical measures. Waye pay the price. Mano nyiso ni kancho yero Kenya kwanza. To gin giwacho ni wano kwada wuondo jopiny. Ni wada nyiso ni wada ka ugowi, to wada kelo nu subsidy, to wada miye wango, kasto mbele kucho jidhi hinyore. Koro wase golo gowi oko, to wada ng'iyo ni to ere kaka wada manyo ushuru. Samo gik moko ni malo nyiso ni subsidy kaka osegolgi nyaka wamany another way. Mano nyiso ni gimancho wang'iyo gik moko ang'wen. Jipuro, miluongo wa subsidize production, wawere gi consumption. Ji nyaka pur mondo cham obed. Mano nyiso ni in the next 1 year cham dhi bedo mang'eny Kenya ka. Namba 2, gima ere kaka wacho ni wada fund gimiluongo ni digitization every ward. Wang'iyo agroprocessing, value addition, kaka wanyalo create industries mondo ji oyud tich. Koro nyiso ni plan mar Kenya kwanza opogore gi mar Azimio. Ok en moro mar wuondo ji ni wan jopiny wada miyo uki ang'o to pesa gi iolo oko. Sami iolo oko to nyathini ema biro chulo gowi mate. Koro ji nyaka adjust budget gi. Maniso kata odi kanchi chulo ot 50,000 to chamo ring'o ndala 4 e week. Nyaka koro adjust ucham kata ring'o ndala 1 e week. Nyaka koro doke ot mapiny mar 15,000. Nyaka imbi adjust budget. Mane mio kawuono yudoka. Nyaka adjust. Koro nyaka jikonyre gimiluongo ni gimiluongo ni winji, gimiluongo ni quid pro quo. Scratch my back, I scratch. Koro ji nyaka riwinji. Mainugo ni quid pro quo. Koro bati. Ingeni adieri? Yes. Omulo ok giwach ne ji adieri. Omulo wacho ni une manubiro gik moko nyisa diere kaka piny nyalo riembi. Wadwa ni wawacho adieri. Nyocha ubiro ka
mungiso wani G2G miwanjo kisungu mwacho ni government to government. Ampona wacho latino. Kisungu kage medo gi latino. Nikoro wadonje government to government. Nikoro serikal nyiewo mafuta direct from serikal moro. Chakra gi chake sani gi chimo dweche di ariyo. Bech petrol dhi mana kaidho gi G2G margi. Bati kawuono tarik 28 in the next 3 days June tarik 1 donjo. President nowacho ni gas dhi wuok 28 nyaka 500 kata 300 in 3 days time. Kaka pime onge gima biro. Nyocha be giwacho ni gikelo nwa mogo gi sukari. Gibiyo ji mokel mogo gi sukari. Nyocha minwa motedo kaka dhimu iluongo ni Faith oro nyathi moro e duka gi 200 odhi okel sukari. Nyathino wacho ni okrom sukari. Openje ni na wacho ni kilo achiel ok ni winja. Owacho ni kilo achiel no ema 200 ok nyiew. Sani kilo mar sukari omulungeni akia ngeni akia ida karen kuom jotelo. Kilo mar sukari achiel 240. 200 ok nyiew kilo mar sukari. Kenya ka. Kisungu mang'eny, story mang'eny, kipindi mang'eny, jugo ji mang'eny, to onge gima gitimo. G2G kitimo G2G immediately results should be seen. Kimiyo ng'ato okel tenda ma sukari mang'eny duty free. Bech sukari dwani odhi piny. Kimiyo ng'ato tenda mar kelo mogo duty free ma ng'ato chun kata usuru kata chiel. Bech mogo dwani odhi piny. Jogi mong'e kama mogo no nitie. Dukni go begin magi. SMS kama giyore kama inyiewo gi mogo mar 170 gin magi ng'eyo. Gidhi magi kao mila achiel Bati. Out of milas madongo dongo ming'eyo kaka pembe, kaka donge milas madongo dongo. Gikao miladi achiel. Magi kao oduma gimiyo mila achiel no. Koro mila achiel no ema determine samurege, o determine kamotere, o determine distribution, o determine kamochope. Nikech as we speak bech mogo ni malo. Bech sukari ni malo. Inadwa penji Batika. Bise winjo chakro nyuole ni bech chumbi odhi malo. Bech chumbi otore. Chumbi. Ingeyo gima Bran wacho okanya pingo nikech ase explain ni sama fuel ni malo ti gimiluongo ni multiply effect gigi nyaka dhi malo. Wach skari kane skari ushoot inano ka government osekawo initiative gidhi import 18,000 tons mag sukari. Mano nyiso ni gima nano wacho ni sukari biro no mano bubiro. Ngeni magi measures ma government nyaka kawo. Koro gima ng'eyo ni wach mila wawe oriambo ne jopiny. Onge mila achiel momi tenda mar kelo bando kata mar kelo mogo. Milas te nyiti nano ka minister mochung ne agriculture noromo gi milas te monyiso gi ni omegi group ka group kaka onego bed ni gikelo cham ma nyiso deficit go modong rem modong cha gimedo mondo cost mar nengo sukari nengo mogo odok piny. Koro gima dhiro ji kawo mulo ma odwani mondo ilerne jopiny nikech ine sirikal ni gini dwa kawo ndalo maromo nade ma gima penjo ma gima rach gi brand girito oduma ma wapuro ni girito oduma ma wapuro ni koro ka wase komo to koro warego ni bech koro ni dongo neno ni walemo koto biro yo puro wayudo chiemo mogo donjo mage story bagi e bagi rito wakili kate koti we ngato wacho it was a mission man jo Bati yes Ingeyo gima timo Brian gini geno ni ka ng'ato okawache marach. Ka ng'ato nigi ich nyaka omiye 9 months mondo onyuol. Gini gidwa ni ng'ato koyudo da ich. King ichako penje ni dak isenyuol. Dak isenyuol. Kata mana fruit ok mi bango ok mi kaka nyaka dhi hospital. Ingene ya government kana wakao government. Ntie gik moko da wacho. Ngene ko wacho ka to giwacho ni wan blame government mokalo mar handshake kata mar Jubilee. Kech wasenyiso gi go wincho kaw mang'eny. Koro giwenwa thuolo nikech sani 8 months. Mani nyiso ni budget wako kwa dhi kete mesa. No wasenyiso gi ni Brian weke keluru memorandum ketu gige ukacha. Koro sama budget wadhi kal kacha nikech budget policy ko ka treasury ditero e parliament. Gidhi ji odhi ogo vote. Kose kalo
wan gi budget koro gichak penjo question ma ginyalo penjo nikech koro wan mano wadhi ng'iewo wadhi bedo gi pesa matimo 1 2 3 sani wan watiyo gi budget mag Jubilee budget machon ma budget no gik matimore sani gin gik machon maonge wach mogik ka watieko bati adwa wacho ni awinjo ka ufulo wacho ni kata nyathi gato yudo ich kaka pimo joge gionge kata ich ich ne kata gionge go nikech number 1 gionge plan, number 2 gionge mpango, number 3 joma giketo office te onge network akeni kata wuodwa momulo ni asobe pogi bio kamoro nikech ana neno ka giba onge weche mathin e wacho ni jogi onge ang'o kata iji no ema pogi yudo omulo otiga ni kanyo odio som plan mane nyiso ni plan nyaka bed gi plan mar konyo government ingeni jomoko njowuondo weke emino ncha iyo wang last time njowuonde ne atini ingeni weke dwaro senator ma Homa Bay koro ncha wuoni samoro ne adhi laro kode ana nyiso ni an mago siasa ko jopo no jibro ko mane mino ncho ko lomulo kiango gik mo wacho go mane kado njowuonde Ramogi yena mondo atiegi ka weke wacho ni sirikal kata mana ijene mapoko mako podi to omulo to wacho ni ijgi odong mana dweche manok kende jo Kenya beda gi rito matin gik moko dhi bedo makare idhi nyuol kendo nyathi biro kelo ber ne oganda jo Kenya erokamano kuom keto Ramogi TV Ratil dhiamo makawuono mar Nyasaye riti jakoro Ramogi Eloima ikaw thuolo kendi neno Ratil kod wenda ma bende oting'o Omulo Junior kaachiel kod Brian Weke pod gi pak Nyasaye mondo riti nyaka thuolo machielo riti masani nyinga en George Badi.